Opakro dikwara mugiro kamana nyokum kitera mugi TV kaune wangsai chenno mara ngich welo kamontire ka Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko maro mano molimu ticha emeloko nwa kaendika wuono bange sadek buch jopiny wabro gombaka gi Willis Otieno meno kil kende jalup jatend Safina to gi Frederick Okang mano jasiasa moyangi odhi gombaka tuak ma jakom Raila Amolo Odinga wacho ni kaber to ji onego bed godo to wacho ni mano mana pache jopiny to neno nang'o unu dwaro tuak aina mane koso kudwaro tuak mane mpaka mwadhi goyo ni tuak ni to bro konyo jopiny nade to onego bed tuak machalo nade mane mpaka mang'no go sadek buch jopiny imbe dwaro winjo pachi ari adeka uchiel none kaka inyalo yudo wan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go ati wachome mali ya watu ati walete maafa Kenya ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Wajaribu. Jatend piny Kenya William Ruto wuok mager gi jonyatulo e kinde ng'anyo ka onyiso bila mondo rakre kodgi kaka owinjore. Nonro mar duol makedo ne ratich oganda yango ni ng'anyo osekelo tho mar ji 115 e pacho ka chakre dwe mar 6 higa mokalo. Miwa sasa kama wamefunga miwa kuharvest ni miezi 18, wanafunga miezi 3, wanataka tena warudi after miezi 3. Let them come to the field and see what we undergo. Not make decisions on our heads. No, that one we will not accept. Nok mar niang'o kwako kembe sukari maimbo mar Kenya ka koro Kenya Sugar Board ochungo rego mar sukari kuom dweche adek. Mero kamano jatend piny Kenya William Ruto kone jok mageto thulo ko sirikande ni oparo murem ni mar onge thuolo kata matin mar thulo sirikal mare e tok chik. Ruto nonyonore ni sirikal biro kao kang mager ne jok matemo wang'o tesendo bila kata donjore kod arita kwe mar piny ka. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Tem kitho mondine jomoheri ataro mar biuru ira un moganguru mapek to unu yuduyeyo. Tunaelewana? Wajaribu. Siasa mar loko telo koro medo mako mach pachoka ka jatend piny William Ruto golo siem mager kapino ne joma temo thulo sirikande ni biro neno gima ne pundo ne burubala. Hamuwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya. Tafuteni vizuri. Sijui kama tunaelewana. I want to tell those characters, the ones who are telling us, giving us lectures, that they can change this administration using unlawful, using violence, using unlawful means at before 2027. Let them try. Ruto mane oloso dagoreti kinde sidho gedo mag ute manengo gi ogonyore okone jok maparo ni loch mare nyalo rumo kapok jochopo yiero maduong' ma 2027 ne oparo modeko kendo moleo ni mar siasa mag athuye kendo sundo oganda kata dho udi kaka yoro lochore sirikal gi tok pacho ok ne nyalre. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Wajaribu. Allah, hii ni Kenya ya demokrasia my friends. Kenya ni inchi ya demokrasia. Jatend piny mane loso mager kajal momuonya pilo chiko okone japiny rowere kata jasiasa manyalo wang'o tesendo bila kata monjo bila en janjore makoch manyaka to koro toka nyuogo kendo kol oko kamineme. Na kama walikuwa wanafikiria ile walikuwa wanafikiria wafikirie tena, because mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough. I want to say that for the avoidance of any doubt. Sijui kama tumeelewana jameni. Tumeelewana? Wacha nirudie. Those who attack our police, those who attack our security men and women, those who attack our security installations, including police stations,
That is a declaration of war. That is terrorism. We are going to deal with you firmly. Kaniotene kod jaod bura ma Lang'ata Felix Oduor kod Beatrice Elachi jatend piny onono gimomiyo sirikande ema iguro gur pien kendo pong kod liet mathoth mopogore kod jotend piny mamoko mosekalo kaka Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki kod Uhuru Kenyatta. Na mtu unajua wananiambia sijui nini, sijui Moi, sijui Moi. Moi alikuwa rais wa Kenya. Vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya. Vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya. Na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta. Na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki. Na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana. Hapana. Hapana, hapana. Hiyo ni upuzi. Sio kama naelewana bwana. Tuko pamoja. Hii fujo yote wananiletea. Mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Hii madharau na kiburi ni ya nini? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua onyiso jatend piny William Ruto ni onge ng'ato machano loko loch mare kapok ochopo higa mar 2027. Gachagua lero ni chenro margi mar golo oko William Ruto en mana kokalo yiero maduong' mabiro. Jafwambo maro mar siasa Chris Owino lero no wachni. E bwo seche adek mag duokruok, ogai mar DCP Rigathi Gachagua ochomore tir kod jatend piny William Ruto e weche mag temo donjo e sirikal ka gitiyo kod dhoot machien. Are you ready? Giduol motegno, Gachagua oyie ni en adier gichano golo Ruto e loch, makman gichano thich e oko e apisi kokalo e ombulu e yiero maduong' mabiro. Just relax and stop crying wolf that anybody wants you out of office unconstitutionally. There is no leader here who is planning a coup, and none has the capacity. And nobody is interested. The leaders in this country, and indeed 95% of the Kenyan population, want to humiliate you at the ballot. They relish that moment. None of them would want you to go out through any other method, unless, of course, you decided to resign on your own. Kaluwore kod Gachagua, okang' mar Ruto mburo ywa kinde ka kinde njo siasa mobalo kod sirikal chano loko sirikal mare en ranyisi ni oseywa ng'ich ewi yiero maduong' mabiro. To stop being angry. That will not help. You need to know what you need to do because you have not been listening to the people of Kenya. The people of Kenya are more angry than you are. They are angry because you have overtaxed them. There is wanton corruption. There is abductions and extrajudicial killings. Kaoloso e boma maduong' ma Nairobi e kinde yawo ayanga chenro mar gero udi manengogi ogonyore, Ruto okwaro wang'e ni ok obiyie mondo jomoko ogole e telo ka gitiyo kod ng'anyo mag Gen Z. E duoko mare ne William Ruto e wi gimomiyo oganda jo Kenya ne ok ogoyo koko e kinde telo mar Mwai Kibaki kod Uhuru Kenyatta, Gachagua wacho ni telo ariyogo ne otiyo kaluwore gi chik. Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta were guided by the Constitution and the rule of law. They did not capture our constitutional institutions to work for them instead of working for Kenyans. They never killed children. They never attempted to build churches in State House. They never organized militias to destroy people's property and kill them. Ewi ng'anyo mag Sabasaba chieng' wuok tich jumani mane oweyo ji mohewo 30 ka owito ngimagi e lwet obila, Gachagua wacho ni kweth moro moyiedhi mar obila emosebedo ka chielo jong'anyo kod magina. The National Intelligence Service has procured Subarus to give an impression that this killer gang is from the DCI. This is the National Intelligence Service, and this squad of 101 people was formed when I was still in government. Officers were recruited from the Administration Police Unit for special training by NIS on abductions, killings, and cover-up. Gachagua owacho magi e pare makaren motelo dhi e piny Amerika odhiambo ma kawuono e limbe mare mar dweche adek. Kata odoko ni jatend piny William Ruto kod kweth mare mar Kenya Kwanza osebedo ka wacho ni ng'anyo matimore pacho kae gin chenro mar temo loko loch mare. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua owacho ni dwaro mare maduong' en kuodo wi William Ruto e yiero maduong' mabiro ma ok loko loch mare. Chris Owino, Ramogi TV, Karen, Nairobi.
Jatend piny Kenya William Ruto oseyodo mamalo kuom golo chik ni obila kiketo inga mar geng'o jong'anyo e boma ma Nairobi. Ruto mane olose kar jot mare kawuono oseyo ng'eto makamano kowacho ni obila nyaka chiw arita ne ngima kod mwandu mag jopiny. Riwruok mar Katiba Institute nyodhi e doho mar kwedo okang' mar obila geng'o ne jopiny mondo kik gidonj e chuny boma ma Nairobi ka. Jang'ad bura mar doho mamalo Lawrence Mugambi noyie gi ywak makamano kendo keto kum matamo obila keto inga makamano. Nimeona ati leo ati kuna mtu kotini amesema ati Inspector General ya police asiweke roadblock, ati asitumie tear gas, asitumie water cannon kuprotect mali na maisha ya Wakenya wengine. Na huyo mwenye anasema hiyo, kwake kuna askari wanamchunga, kwa gari yake iko askari anamwendesha, alafu anasema mali ya wananchi wengine haina maana, polisi wasichunge mali ya wananchi wengine. Honestly, how can anybody say that the police cannot protect the lives and properties of other Kenyans? There is a reason why there is a roadblock. There is a reason why police have tear gas. There is a reason why water cannons are there. They are supposed to be used to protect the lives and property of other Kenyans when they are in danger. So a person who already has security in his house, guarded by the police, in his car, driven by the police, is telling us the property of other Kenyans is not worth being protected by the police. Duol mochung'ne rango ratich oganda pacho kae KNCHR oyango ni kwan duto mar jogo mosewito ngimagi e ng'anyo chakre dwe mar auchiel higa mar 2024 nyaka sani romo 115. Kaka Efi Nyakidi lero, kwan no oting'o jogo manowito ngimagi e ng'anyo mar dwe mar auchiel higa mokalo, jogo manowito ngimagi e ng'anyo e tarik 25 dwe mar auchiel higani kod jogo manowito ngimagi e ng'anyo mar Sabasaba. Mafamilia mopogore opogore pod medo paro wedegi manowito ngimagi e ng'anyo kod mago manoyudo hinyruok. Duol marango ratich oganda pachoka, Kenya National Commission on Human Rights kata KNCHR, oyango ni kwan duto mar oganda mosewito ngimagi e ng'anyo chakre dwe mar auchiel higa 2024 nyaka sani romo 115. Kuom mano, ji 62 nowito ngimagi kinde dwe mar auchiel higa 2024 nyaka dwe mar 2 higani. Ji 21 nowito ngimagi e ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel higani, ka ji 32 nowito ngimagi e ng'anyo mar Sabasaba. Kwan mar 32 no oting'o nyathi ma jahigni 12 Bridget Njoki, ma oyangore ni magina nomuomo odgi kendo chwodo wiye e kinde mane oneno wang' jowi. Nek ma bende bad riwruok mar piny ngima marango ratich nyithindo UNICEF ochiwe paro ka giwacho ni nyithindo nyaka miye arita makare e kinde duto, ni mano en ratiro margi. Gimedo bende ni nitie lipode magiseyudo mag nyithindo ma imako e kinde ng'anyo, kendo kaluwore gi chik e kinde momak nyathi mora mora nyaka miye thuolo mapiyo maloso gi anyuola kod yudo kil machung'ne bura. Bende nyaka din ne nyithindo kama opogore gi joma dongo. Matimore kata obedo ni nitie ji mamoko 2 manomak gi thuon kendo nyaka sani chal margi pok ong'ere. Kata kamano, achije mokalo 500 osemaki kitudo gi ng'anyo mar Sabasaba, kendo moko kuomgi nosechwal e doho. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jaod bura ma Manyatta John Mukunji kod achije mamoko idhi med din negi tesend obila ka irito winj bura mar dwaro ni wegi thuolo gi rambun e wi ketho mag siayo tulo e ng'anyo mag Sabasaba. Maendi biro bang' jamin bura dwaro ni mondo din negi kuom ndalo 14 mar chiwo thuolo mar medo timo nonro ne jotelono. Mukunji ne omaki ka itude kod njore kod kelo tulo e kinde ng'anyo manobagi e pacho kaendi mar Sabasaba, ka nyaka sani doho miye thuolo mar dhi yudo thieth e osiptal. And you've been having it. Have you been able to know, because you said reasonable belief that they were communicating with so and so,
Who are those so and so? Have you established who are those so and so? Your Honor, what I have just said, I will not at the time of the arrest. I will not. Thank you. You have answered that question anyway. The dates spanning from the 25th of June to the 7th of July, correct? Yes, Your Honor. And therefore, the dates are correctly captured and reflected in that particular diary, yes? Yes, Your Honor. Did you extract it? To 7th of July, correct? Have you annexed the extracts of the names or the amounts that were paid? The motion dated 8th July will be heard tomorrow, which is 10th. I do not indicate a time at 9 a.m. Riuruogo kinde ma mine miluongo ni FIDA oseyo tim ma giwacho ni sani koro medore ng'anyo mar bambo kendo rocho ratiro mar mine kod ketho ngima nyithindo matindo kamarach. Kotelnegi kod jakom margi Christine Kungu okindego koro dwaro mondo obila okasre gi nonro kendo chiw ratiro ne mine kod jogo duto mosehinyore ng'anyo mag rowere. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Riuruogo kinde FIDA onyiso lit magin godo ewi ng'anyo mosebed ka ibago e pacho ka magiwacho ni kidek miyo piny Kenya bed achiel kuom pinje maonge chike matayo. Ka giloso kod jofwambo, minego kotelnegi kod jakom margi Christine Kungu onyiso kuyo magin godo ewi thoe masiko neno e kinde ng'anyo. The horrific events that unfolded on July 7th, popularly referred to as Saba Saba, the June 25th mass Gen Z-led protest, and June 18th, Justice for Mwalimu Albert Ojwang protests. So far, both the media, the Kenya National Commission, the Kenya National Human Rights Commission, and civil society organizations, data confirm that at least 50 people have died from the 3 protests. The latest casualty is a 12-year-old Bridget Wainaina, who was hit by a stray bullet on Monday, July 7th, while inside her family compound. Ukindego onyiso luore wi wache mosieko matiyo kod bembo kaka yo mar thiro mine kik chope ng'anyo. The Kenya National Commission on Human Rights reported incidences of sexual violence during the June 25th protests, including rape, gang rape, and attempted rape. The media also documented cases where criminal gangs were using sexual violence deliberately to intimidate women protesters and diminish female participation in the protests. Kalore kod FIDA gisedo buche moyo 20 mag mine mobambi masani gitemo nono. Nwakwayo ni mondo watim nonro wang'eane ni mine mihinyo sama ji andamana gi nikech be wasewinjo cases mang'eny kabisa ma mine ma ose mak matek kata nyithiwa manyiri mibambo pile ka ji ntie street ok ber. Dwaer ng'eyo ni ere atua ma polis osekao. FIDA bende oriwre kod tem jochiw thieth e pacho ka e dwaro mondo ute thieth ahinya mathiedho jong'anyo moyudo hinyruok mondo chiwnegi arita e kindego. Sub-county hospital within Kajiado County was attacked by rowdy youth, endangering health workers and patients, majority of whom were women and children. This trend is unacceptable. We stand in solidarity with the medical professionals union in condemning this incident in the strongest terms possible. FIDA osingo mar chiwo kony ne jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo ma kamago kaachiel koda mago manowito jogegi ka gijiwo jatend piny mondo chiw telo makare kendo tajo piny yudo ratiro ne joma noyudo hinyruok e kinde ng'anyo mag Gen Z. Simpros Okinda, Ramogi TV. Riwruok mar jotend dinde onyiso luoro margi ewi chal mar piny Kenya ahinya to yore mag arita ma giwacho ni kidek muomore kendo weyo piny Kenya kod midhiero mapek. Gikwayo sirikal ma pacho kaendi mondo many yore mag tieko tulo madhi nyime kindgi kod rowere mosebedo ka ng'anyo. Bende giwacho ni dwaro nitiere mar loso aput moro moyiedhi mar chik mondo konye nono tho, lweny kod kethruok mag mwandu moseneno pacho kaendi ka gin bende giyango ni giikore mar konyo keto kwe e kind sirikal kod jopiny mani kod ng'ur. Kenya is in a very sad and dangerous state. The fight by dominant political elite to acquire, protect and consolidate their political and economic power is tearing our nation apart with unprecedented tensions, violence and killings of innocent Kenyans. We are calling for an end of violence. In our careful consideration, the state
led by His Excellency, our President, Dr. William Ruto, can end must restore public trust by ensuring that senior state perpetrators of violence and financial scandals face the law through meaningful prosecutions. We are ready, as the Intelligence Council of Kenya, to offer mediation between the government and our young people who are our children and grandchildren. Bas wadi hiyo moro machuo kudogo bang daka matin taneno kuseorote maruka endira mugi TV ma endi Barak Ndama wuod wath ong'er kadem gima ng'eyo ni piny ringa riwa gi diere awuoro sana kama piny ochomo mosna babana Joseph Ndama ogweyo Honorable Mark Nyamita kod jowath ong'er Sand Harvest Self-Help Group duto te erokamano ahinya ono Barak kaneno kama chielo bende nitie kara mugi TV oimore Trevor weche siasa tek e pinywa ni jatend piny koro ero segolo chik ni jonjore ochwad tiendgi gi magena ibiro ng'eyo nade janjore mano penjo ma Fred Osuru kani Dandora ma penjo kamano kaka pile Ramogi TV ler kendo waneno habari ka wano Daily Gardens Kisumo mosna Honorable Rose Nyamunga Honorable Dr. Joshua Ron kod His Excellency Governor Nyong'o Mandi John Onyango from Owiti Foundation CBO Evans Soyuga Wasonga Wood Konge wacho ni ana wuoro kaka weche dhi mbele wach chama kaendie to wech dhi nyaka 2027 to sani nitiere mana joma chiemo okay erokamano ahinya eno kama chielo bende nitiere kaendi makamu kani Kisumu kanyo makamu wacho ni ati Trevor Kenya kaendi nyaka ji bed gi dialogue maka ng'ama ok dwa dialogue to mano ng'ama ok dwar peace okay udugu bang daka moko matin kik idhi mabor ahinya. E chenro mar ng'ejo thumbewa, tich abich ni wuotho terowa nyaka lak nyiero e gwenge mag Wasi e Suba kama wayude Odosh Jasuba. Joga loso ne thumte. Tena da kodgi kuoli mokada wachwori kanyane moko herane mogane moher. Giteo gite. Okay. Onyiso wa matute wi sigande kod wuodhe mar thum. Osama the late notho an ndakungo wero Osama. To Sama an nang'ino Jabol gin jogo ma uso ga yedhe tiendara an mane gima sebedo kata mlak nyeto ka gisetime. Tich abich ni tudri Solomon Atito Kafaya kochakore sari okinyi kendo chieng' ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV. Kik bai. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Okochuno ni nyaka chemical bed gi mobedo processed industry to kata gik mwaloso kagi waloso fungicide waloso kodgi insecticide waloso kodgi fertilizer waloso chemical ming'iewo miloso locally. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV.
Erokamano kuom kit Ramogi TV ka endiri nyasi mar alam ne ringre Boniface Kariuki no bagi kawuone kanisa mar All Saints Cathedral Buore Nairobi ka. Kariuki en jawanda swek Ramayande obila ochielo gi magena e chuny boma ma Nairobi ka ende ng'anyo ma tarik 17 dweni. Anyuola mare oparo kaka jal mane tiyo matek kendo familia mare osingo ni ok gibiling nyaka ratiro mare yudre ne Kariuki. Jaod bura mastare Amos Mwago bendo kwedo tim mar obila mar tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo, gino mosekelo hinyruok kod tho ne moko kuom oganda. James Orengo, akina Martin Shukuku, God Father, in your Son Jesus Christ. Me a lot, knowing today that my friend who was working tirelessly in selling masks just to make a niche, he was shot dead by a police. It also pains as a country in knowing that many people have died because of police brutality that have been happening in the country. We are here because of one of our own, just to earn a living hawking a mask. He was killed. And we pray that justice will be served for this family. A bullet silenced his life. We pray that the Lord will comfort each one of his family, not only them, and many others. Anyuola mar rawera ma jegni 19 e kar dak ma Kenyoro mani kaunti ma Nyamira yuago ratiro ne wuodgi manyo chiel kod magina e kinde ng'anyo mar jopuonjre mag kar tiegruok ma Nyamira. Ng'anyo no nyochwe omiyo rawera mogo owang'o tesend obila ma itibo kendo medo kelo luoro e alworano. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Otese ma odong' mirni mwandu ma owang' pep kendo korot ma omuki moweyo tisend obila ma itibo kaunti ma Nyamira gunda. Mae chalne bang' ng'anyo mane obag kod jopuonjre mag kar tiegruok ma Nyamira. Ng'anyo ne koni ne okel kod ng'ur e wi apaya marach ka bang'e to jong'anyo lokore kendo chako dhi ataro mar chik kama ne giwang'ie apikni 2. Jana asubuhi tuliamka, mimi nilikuwa nimejitayarisha niende kazini. Kufika hapa nikapata habari ya kwamba kuna watoto ya Institute ya Ekerubogie Tai wanaandamana. Wakatokea chini wanakuja na mawe na marungu. Nikauliza ni nini ninawafanya waandamane. Nikasikia ya kwamba chambo lenye wafanya waandamane wako na shida ya barabara yao imeharibika ya kuingia Institute na ya kutoka Tombe mpaka Institute huko Ekerubogie Tai. Tulo mag ng'anyo ridore bang' rawera achiel Brian Arisa chiel kod magina kendo wito ngimane kanyo. Hiyo kijana ameliwa, walikuwa na hiyo askari lopa, walikuwa wamesikana na yeye pamoja, walikuwa wanaongea vizuri na yeye. Sasa wanaongea wakafika kwa police station, ndio nilisikia shooting. Nikatoroka tena nikarudi hivi nikapata amelala chini. Jonyuol Magarisa oyuago wuodgi kagikoni osebedo rawera maber mane ok owinjo tho e lwet obila ma ok oteri e doho poni ne otimo ketho. Hatumii pombe, hatumii chochote ya kulewa. Hii ni fundi ya kujenga manyumba. Sasa niliitwa tu ati kijana yako amekufa, amepigwa risasi. Sasa mimi nataka kuomba serikali nisaidie, usaidizi na kwa hiyo askari ambaye alipiga hiyo kijana risasi, aulize ni nini, kwa nini alipiga hiyo risasi. Na hiyo kijana nasikia kukuwa na mawe ya kupiga yeye na hiyo kijana yangu ni mpora, hataki maneno ya vita. Nonro osechak tim kendo apedha ne achije bende dhi nyime. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar jotije mag balariany mag piny owacho pacho ka endi obwogo ni ok gibidonje tich chakre dwe mar 9 higani kaponi jotend balariany ok bi yienegi chiwo pachgi e wi rang'eny kata thuolo mag tich ma owinjore chwalgie. E twak mano bag kod riwruoge ka telnegi kod jagoro margi Charles Mukwaya, giwacho ni jotend balariany nyocha obago romo kendo duoko piny rang'eny mar tich kata job group maggi. Vice chancellors are engaging in unfair labor practice by sitting alone. They have downgraded. One of the things that they have done, they have downgraded the current job groups that cover employees in our public universities. 2, they have created their own highest job grade, that when they retire from their tour of duty as vice chancellors,
comes to an end, they come back to the university, but they will occupy a very high, the highest job grade in the university. Whereas for the rest of the staff, they have downgraded their job grades. That is unfair labor practice that we're saying. The new academic year is beginning in September. If this matter is not remedied, we are prepared. When the students come back, we are prepared to sing our usual song. Onge miyo mora mora manowito ngimane ka nyuol e kaunti ma Migori e dwe mar 6 mar higani. Maendi en kaluwore kod report manogol kod tend migawo mar thieth e kaunti no. Maendi biro e kinde ma tend migawo mar thieth e kaunti no medo jiwo kenge mag tieko tho mag mine mapek e kinde mag nyuol. Jojuma nigi ler mar wachni. Mine maromo 412 kuom mine maromo 100 manyuol e kaunti ma Migori wito ngimagi e kinde mag nyuol kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori kautende kod migepe mamoko osebedo kendo medo keto kenge mar geng'o thoge mag mine e kinde mag nyuol. Apisa mochung' ne tayo chenrogo mag nyodo e kaunti ma Migori Joseph Okidi wach ni ich ok en tuo kendo ok onego miyo moro amora kor wit ngimane e kinde monyuol. Owach ni nitiere moko kuom gigo eko ma osemiyo mine mapek pod owito ngimagi e kaunti ma Migori kendo gidhi nyime kod kedo kodgi. Ger mar remo sama miyo nyuol kata bang' nyuol kata before nyuol, mane gima duong' mamiyo mine tho, ni mine wuok remo mang'eny ma samoro koro karito ngima kare or ka gichopo modeko kuonde minyalo konygie to samoro gimiyo githo. Kaunti ma Migori oloso historia ma gisebedo ka gido kuom higni mathoth bang' bedo ni onge miyo moro amora manowito ngimane e kinde monyuol e dwe mar 6 mar higani. E kind dwe mar 1 nyaka dwe mar 5 mar higani, thoge mag mine ne onenore e dwe ka dwe. Mar 1 na wan gi mine 3 mano otho ka ginyuol. Then dwe mar 2 na wan gi mine 4. Dwe mar 3 na wan gi mine 3. Dwe mar 4 na wan gi mine 5. Then dwe mar 5 na wan gi mine 2. Koro dwe mar 6 to na onge miyo mano thonwa sama na ginyuol. Penjo maduong' en ni ang'o matend kaunti ma Migori otimo mopogore ma omiyo gigeng'o thoge mag mine mapek e dwe mar 6 to bende okenge moketigi bende koro nyalo dhi nyime mondo koro ne ni koro onge miyo mowito ngimane e kinde monyuol. Apisano mochung' tayo chenrogo mag nyodo e kaunti ma Migori Joseph Okidi wach ni loso kamiti mang'iyo weche ma otende kod thieth mag mine mapek kod medo keto jolony e weche mag thieth manyalo konyo mine kinde mag pek kata ginyuol. Gin moko kuom gigo mokonyogi e neno ni dwe mar 6 onge miyo mapek mane owito ngimane. Leadership mara notemo kabisa mana giketo commitment nikech delay bedo koro giketo ni dwe ka dwe gimiyo okang' mar referral 300,000 mar fuel kendo ma wanyalo koni en gima osekonyowa maber. Apisa maduong' e migawo mar thieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzo wach ni gisetemo jiwo chenrogo mag neno ni mine mapek matuo mawuok osiptal moro ka itero kamoro ma idendo kaka referral system kod otim mapiyo piyo. We have ambulances in every zone to take care of referral so that we can help them on time. We've worked with the CHPs very closely. We've built their capacity so that they help our mothers start very early to go to clinics. Owacho ni kata yedhe ma bende koro nego kony jotuo to ahinya mago mapek bende osebedo kuondego mag thieth duto e kaunti ma Migori. We used to have shortage of the supplies that go towards those complications. But right now, we have stock, even in our dispensaries and health centers. Also in the on-source revenue that we collect, we've allocated 30% of what is collected in that facility to take care of the medication. Thoge mag mine kinde mag nyuol e kaunti ma Migori osetudi kod midhieche mathoth ma oting'ore mar mine mapek e chopo osiptal e seche madwarore kaachiel kod rem dhi e klinik kaka dwarore. Samano watimo transition from SHA to Linda Mama to SHA. Mine mang'eny noluoro biro osiptal kech no gidwa chudo. But amor ni leadership mara osebedo katimo RRI, rapid registration mag mine, mondo meyo ni koro ka giwinjo kata ka miyo madwa konyore to koluor biro osiptal ni biro kwaye pesa. Remo maringo matek ma idendo kaka preeclampsia bende osebedo ka koro kelo thoge mag mine mapek e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.
weche mag ohala ni jopur niang' mawuok Imbo mar Kenya onyiso ich wang' margi e wi ondamo ma bod mochung' ne pur niang' manolorogo kembego e thuolo mar dweche 3 mabiro kochakore tarik 14 dweni. Bodno ne oyango ni nok mag niang' moromo kaka gino momiyo gikawo okang'no. Kata kamano, jopurgo wacho ni ok omigi milome moeyo kendo ni biro hinyo yuto margi mokalo. Jopur dwaro ni duolno obed kodgi piny kendo giwinjre ondamo mowinjo kawo. I've worked with Sugar Board. I've been even chairman of that organization, and we never go to that level. Shortages of sugarcane is something that is normal. Sometimes there is oversupply, sometimes there is undersupply. So that is not an issue for us, but it's not. It's for us to determine that, and the millers are not any bureaucratic organization like Kenya Sugar Board or the Ministry of Agriculture. Let them come to the field and see what we undergo. Not make decisions on our heads. No, that one we will not accept. If anything, we will agitate for their disbandment. Hiyo miezi 3 bwana, miwa sasa kama umefunga, miwa kuharvest ni miezi ngapi? 18. Wanafunga miezi 3, wanataka tena warudi after miezi 3. Hiyo miwa haitakuwa imetosha. Ituulizie tunataka aje, sababu kampuni kama hii ya West Kenya bwana inatuumiza. Sasa kampuni zikifungwa itakuwa sawa kupea muda miwa zenye ziko miezi chini siweze kuwa juu. Ndiposa wakulima waweze kupata tonnages za juu wakivuna miwa ambazo zimekomaa, zenye ziko mature. Zile miwa ambazo ziko 15 months zitakuwa zimemature na 18 and up. Tend County ma Kisumo golo milome ne chenro magin godo mar bero chiro ma Kibuye e tielo mar 2 chakre dwe mar 8 higani. E ote manogol gi maneja mar boma no Abala Wanga moyo jo ohala 4,000 e chiro Kibuye omi thuolo mar jumbe 3 kende marikore ne dar nyaka e chiro ma Uhuru Business Park Complex mondo chiw thuolo mar tieko loso chiro ne lony manyasani. Abala oyango ni gedo ma ichano tim oting'o bero gedo mar chiro no e rang'iny manyasani, keto ler, arita kod yore modonjo kata wuok e chiro no. Kech kot be kidhi kata masa kuno. Koro wadwa ni traders ma Kibuye. Wadwa ni wanyise johala ma Kisumu City nikech ng'eny johala ma Kisumu City wuok Kibuye. Koro nyocha Governor Nyong'o odhi State House ndiye kwayo mane gikwayo mar gero market Jubilee Kibuye. Koro Kibuye wayudo konyruok ni dhi ger. Wadwa ni ging'e Kibuye traders ong'e ni koro idhi ger Kibuye. Koro wadwa ni traders ma Kibuye hore uru udhi uru market wadhi miu space maber mondo gernu chiro Kibuye nikech koro president osegolo pesa. Koro wadwa chako chon. Waketnu shades, wa create space. Wane kaka jo jinyabiro, jo wholesale, jo mitumba, jo food staff. Waborado kodgi. Wik manyien. To wamiyo go boke. To nego gicho ochak bede pachgi. Wadhi yo moro machuo kudogo bang' dakika matin. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1.
Ng'ani iluonga ni Vikram, to ma en nyaminwa iluonge ni Pari. Okadwa ng'eyo ni iluonge ni ng'a? Ubiro katimo ang'o? En notimo arus gi Rajiv, koro en obiro kae mondo ne Rajiv. Koro asayi ni luongnwa Rajiv. Un gi ranyisi mane manyiso ni en jaod Rajiv? Ng'at malong'ono nyalo bedo ni en ng'a momiyo Simi miyo Rajiv pressure kamano. Sani an gi Sanju koro ber kowa kendre. Wachalo joma Nyasaye noketo kumoro achiel. Tukeni team mar rugby mar Nondescripts biro bedo weg pacho e tuke mag Rough and Tough Sevens chieng' Ngeso jumani e pap Mangong Racecourse. Tugono madhi bedo mar odiochieng' achiel geto jiwo